Pogruok ma gini kelo. Erokamano. Daktari, pichani ing'eye, ineno gima ondike gi kaka ok opoge gi gik mogorie, nyiso pogruok moro manitie. Ang'o minyalo wacho e wach mar pichano ka wachako twak? George, amor ni wachni obiro e ratil. Kendo wachni timore nikech limbe manyo president olimo godo Nyanza. King'iye malong'o, to en ich lit gi wuoro emomako oganda machielo. Nikech wan kaka jo Nyanza kuom higni mang'eny oseng'adwa oko e weche mag dongruok. Ma king'iyo kata mana meli ma koro nyo wayudono, en mana meli achiel kende. Owinjo wabed gi meli gi mang'eny. Mang'eny kabisa. Nikech kidhi Mwanza, tiyudo ka meli opong'. Chieng' moro nadhi kuno ayudo chiegni ka, mana mana kwana kwana kende ne gin 50 gi wiye. To ka wan achiel kende manyo nyume pi. Kane adongo ne nitiere Alestes, ne nitiere Kamongo, ne nitiere Uhuru, ne nitie, ne gin meli mang'eny mane tiyo. To sani achiel ni kende manyo timo ang'o? Ema joka koro neno. To kucho president osedhiye chiegni mokalo dipar chakre nyo donje telo. Wan Nyanza waduoko ne erokamano ni osebire ding'wen. King'iyo meli ma koro owuoye ni, ma meli ma jaduong' Raila Amolo Odinga go Uhuru Kenyatta emano obedo gi parono ni wa revive port ma jaduong' Ruto to biro mondo mi olonche. Ma bende nyiso gimoro ni wan kaka jomwalo kaka jo Nyanza wan bende wasebet gi lony mamalo e weche mag siasa. Emomiyo ineno kwa rwako jatelo kaka Ruto seche mobiro kendo warwake kendo wa engage kode e weche mag dongruok. To oganda ma koro sani ng'urni ni Ruto tero negi mana wheelbarrow. Apenji, pesa manyo cabinet okalo mar 4 billion ni en mar ang'o? Dong' ne en mar coffee. To coffee ipidho kanye? Coffee ok pidh Lambwe, coffee ok pidh Migori, coffee ipidho malo koni. So an aparo ni joka oweya aweya ich lit ni kech gineno ni weche moko mane iwacho mag ginene mag shares ka ni koro Ruto temo bedo machiegni kodwa ahinya. Obed kodwa machiegni moloyo kaka nyosebetie. Kendo waduoko ni erokamano. An awuon aduoko ni erokamano nikech ada Mfangano, chula Mfangano. Kuma ne president pok onyono nyaka ne chwe piny. Nyaka ne chwe piny. In sani iki ok omedore ahinya. Watemo mondo mi Kenyatta obi, Kenyatta ne ok obiro. Watemo ng'ama oluwe cha en Moi. E 20, higni 23 yes. gang'wen ne ok obiro. Kibaki mano koro yudo ka an bende koro ase Amerika aseduogo ka koro watemo matin mondo mi wane ka en be onyalo biro ok obiro. Uhuru bende Uhuru Kenyatta bende watemo ni mondo mi ochopi. Koro nyoro ni sabato mokalo emane William Ruto biro. To biro neno kende nitiere gik mang'eny motimo ang'o? Ma otimono kata mabiro timore no gibiro neno kende. Miyo wach mar wheelbarrow ni. To wheelbarrow no bende gik moting'o e iye ne ok onyiswa ni gin ang'o. Wheelbarrow no ing'e ni kamoro oting'o kata mana gold e iye kanyo madhi Mount Kenya. Koro ma bende nyisowa adieri ni telo mantie sani ni nigi chuny mar konyo ogandawa. To kik wiwa wil ni magi gin gik mane jok mane ogore ne Uhuru nopango. King'iyo ibiro yudo ka Jaramogi gi ng'i Tom Mboya gini nopango gigi. Kaeto e telo ma koro luwe mar Raila Amolo Odinga koting'o Nyong'o gini bende nochako timo ang'o? Nochako pango gigi. Ma koro nyoro nya Raila odonje handshake kod Uhuru ni. Emi ineno ka koro wayude meli no gi gik moko bende matin kata obed ni waywak ni handshake ne ok watimo ang'o? Ne ok wayude gimoro motegno. To ero meli owuok. Ma Ruto koro donjo ni. Ing'e ni Ruto ne nyalo wacho ni meli no ero oselose, Uhuru ema nolose, koro obed abeda kanyo. Mochako top kendo. To en obiro wacho ni meli ni koselos kama, ma dhiang' onyuol ang'o? E akwadhana. Mondo akawe akete ei pi. Mondo omed konyo ok Kisumu kende, ok Nyanza kende, omed konyo alwora mar ang'o? Mar East Africa. Ma kata bende jogot maywak go, bende biro yudo mana thuolo ma meli no bende biro timo ang'o? Koro konyogi. An adwaro ni gibede mang'eny moloyo kanyo. Ka ber to gibed 10. Higa ka higa wayudo achiel. Erokamano Nyamesha. George, nitie